latest development matimore. An kaka telo ne jopuonj mani Kenya National Union of Teachers, pok ayudo ywak malong'o e tam mar adek ni ma heads of institutions wacho ni pok giyudo pesa mar tam mar adek. Koro ing'eni kaneno ka jowadwa manie Kuppet, Deputy Secretary General Brother Nturima wacho ni skunde moko pok oyudo pesa. Nyalo bedo ni gen giseyudo wach ni skunde manie secondary school pok oyudo pesa, lakini wan to pok wayudo ywak moro amora. To nang'e ni kaluwore gi wach ma ker owacho ni nitie pesa manyo gigolo, ang'eyo ni kanyocha wan gi Principal Secretary Education no wacho ni gidhi golo pesa e juma mokalo no, ni mondo ka skunde oyepe oyawe gine tam mar adek juma wan tiere ni, to skunde biro bedo ni giyudo pesa ma ginyalo chako ikore ne somo. Tam ni ing'eni pesa no ipoge atamalo mokwongo manochiw nodhi tam mokwongo manochiw nonego bed ni chiwo 50%, ma aparo ni ng'eny gi osechiw nikech pok ayudo ywak. To tam mar ariyo nonego bed ni biro atamalo 30, to tam mogik ni atamalo 20. Koro king'iyo kiwango mar pesa madhi e skunde, iyudo ni tam mokwongo ichiwo pesa mang'eny, ato kaluwore gi tam mar ariyo ato tam mogik koro pesa matin kiwango michiwo. Ywak moro to osebedo ni higa ka higa sirikal ok gol pesa te, nikech kaka secondary school onego bed ni yudo roughly 22,000, to iyudo ni ka komigi pesa kata morumo to iyudo ka school oyudo kata 15,000. Koro osebedo gi ywak moro kanyo ni nitie 5,000 ma ok chopnegi. Koro mane ma wadwa jiwo sirikal ni kaka ne winjruok obedo ni pesa ni osekete kata budget mar piny ni pesa no dhi e somo ma igaramia gi sirikal, to onego bed ni kik gidong' gi pesa moro amora nikech giwe skunde gigope. To korka jonyuol chulo fee, ing'eni e public school ka ore ni fee miluongo ni tuition fee ema sirikal ogaramia. Tuition fee mano tiende ni fee ma nigi basic requirements, ma ka in school mar boarding to mano boarding fee ni tenge. Ka in school ma kawaida nitie moko ma pidho nyithindo e school kanyo, koro pesa ma pidho nyithindo onge budget no. Koro mago ema nyalo bedo ni principals kata teachers dwaro ni mondo jonyuol ochul, to kanya kamarem nyalo bedo nikech ka jonyuol ok ochulo pesa boarding fee, to koro kaka ipidh nyithindo, kaka iluok ne nyithindo kada kata kaka ichul jotich ma konyo nyithindo boarding institution, koro bedo matek. Koro kanya ma aparo ni tabu nitie. Lakini korka tuition fee to sirikal onego bed ni ging'e ni higa ka higa mano jukumu mane gikawo onego bed ni gichulo. Kamano ahinya kendo ilero makare. Japuonj Walter, ang'e ni ipuonjo e skul mano mar ji giwegi, kendo bende isebedo thuolo mar puonjo e skul mano mar sirikal. Ber mar chiwo omenda matayo skul e kinde madwarre kendo sami tiyo kode, iwacho ni onge ber mar chiwe bang'e koseti ma ng'ato oseyudo gowi, to nego ti kode kinde madwarre. Omenda ni ka sirikal wacho ni nitiere kata koonge, irange gi wang' machal nade kaka japuonj mantiere kacha ma samoro jopuonj wetegi mamoko bede klas to onge ji ma gintiere kacha ma gipuonji nikech oremgi nikech nok mar pesa. Pesa samoro wach ni kata mpaka ne nyabedo ga matek. To en mana ka watimo wamiye priority in terms of kobiro mapema, obiro piyo piyo kapok wachako tam. Pesa ber kosedonjo e sikunde mondo kony administration e budgeting and planning. Nitiere gigo mang'eny mitimo e sikul e tam. Sikunde mang'eny pango weche mag chulo jopuonj go ma kojolo, jopuonj go ma gigo mitimo e sikul machalo kaka penj kod other activities maram the school. Ka pesa donjo mapema to konyo e budgeting, maka nitiere any deficit kata rem moro ma diyude e sikul, to administration kata head teacher kata principal neno mapema
mondo ochak mipango ne mapema. Koro gini konyo e smooth running mar the institution nikech nitiere gigo ma ka okipango chon to kata in ka in e ot to budget nyarem ka sa osechopo. Rachne en ni samoro biro kodeko. Koro kobiro kodeko to chuno sikul kete kaka expectation madhi kete donje gope moko mane oko pango. Koro en mana kwayo ni koponi nitiere moko mapok odonjo to ber ka gichopo mapema mondo administration or plan for the exams. Tam wadonje mar adek ni en tam mapek, en tam mar penj kendo preparations ng'eny, waluonge ni last lap. Ndalo mane wasome primary ne waringo ng'wech moro miluongo ni luoro didek kata ding'wen gi kede, iringo tiluoro tidugi miyo wadu kede to kat machielo dhi. Lap mogik mar adek no ne yudo ka ng'eny ji jok mobedo kando mar pap sudo machiegni gi pap mondo gine kaka ng'wech rumo. Mae sama koro wachope kendo all the stakeholders doneno ka koro sikunde dwa perform, gidwa timo review mag budget mondo gi plan for the next year. Koro en mana jiwo jowa mantiere sirikal kod even the school management, administration, head teachers to gi principals mondo gi plan maber, gikonya giket kata gi prioritize weche mag penj mbele nikech gino dhi define kama nyathi dhie kochopo higa manyien. Erokamano ahinya. Skunde yaw kae ma en tam mano mar adek kendo gik mathoth anya timore kar kae. Jodak e kaunti ma Siaya noloso kod Ramogi TV, Steve Biko no ikonwa duondgi. Wadano winjgi ane kata winjane pek ma jopuonjre moko ntiere godo kod moko bende motenore kod ikruok kod lek ma gintiere godo e tam manyien ni wawinjane yo mapiyo kata bang'e waduogi. An gi nyinga iluonga ni Edgo Tieno. Gini oyudowa sani piny tek mabe ng'ata elewa, sani piny tek. Koro gima kwayo sirikal ni sani ok onego bed ni irida ahinya ewi wach mar chopo gi fite, rem ni gatiere. Koro kata bed mana ni nyathi pok ochopo e wach fi kamae to wamira miya konyruok maber. Kata ka in gi matin tinyalo tero. Sani kata wach buk, ikruok mag buge gi ang'o midwaro, nyithindo remo gik mang'eny. Ani luonga ni Paul Otieno Migaya, koro wakwayo jotelo mag skunde. Kata ka nyathi obiro nyanyuol okwayo, kata ni miye 1 week lwedo ok romre, ang' wakwayo jotelo mag skunde mondo wewa nyithiwa mondo obed e skul. To sirikal kata joma nie sekta mar tiyo mtokni kata sekta mag mtoka, wakwayo ni kik ugon nyithiwa matek e ndara ahinya mondo nyithiwa mondo som nikech mage president makiny. Kwawuok e kaunti ma Siaya, wawinjane e kaunti ma Migori, ni to gichung' nade kotenore kod yepo mar tam ni mar adek. Nyinga iluonga ni Jafeth Omondi, adak Kadika ei Migori ka. Koro an akwa sirikal ni oyie omiye jonyuol support moro matin mondo jonyuol one ane kaka nyalo timo. Iluonga ni Steve Omuga, jadak ma Migori. Gik ma nyithindo dok skul, gigi bechgi ong'awore matamre gi nono. Omiyo jonyuol be onge pesa gi sani, jonyuol guonyore gi pado nikech kotenore gi weche mag taxes masani. Jonyuol winjo matek. Pek ma wan godo e weche somo uchumi ni malo. Mokwongo sani bech gik moko oidho matamre gi nono ma wan wawegi kaka wan jonyuol wawinjo pek saidi kendo ne wakwayo sirikal ni mondo mi kane ber kabisa duoko somo moro mane iwacho ni free education cha dang pok okonyowa. Kinde miyawo sikul kama pek ma wabedo godo mokwongo en weche mag transport e ndara ka. Iyudo ka bei mar transport iyudo komedore to fuel to beche ok omedore. Koro gima wakwongo waywago sana en weche mag transport. Mar ariyo iyudo ko yaw sikul to nyathi gike sikul ne tap to japuonj osegomo nyathi dok dala. Seche ma osegomo nyathi dok dala, janyuol bende onge gimoro e lwete at the same time. Sirikal bende duogo wacho niya ni gin ne gisegolo pesa mondo mi nyithindo odhi e sikul. Koro ok wang'eyo ni to between the teachers and the government ere ng'ama wacho adier. Koro tabu mwabedo godo en niya gima sirikal wacho opogore gi gima timore e skunde. Koro wakwayo mana sirikal free education cha en nodhi kanyi nikech kata kopo ni ng'iyo sani public schools, public primary schools, nyithindo chulo school fees. Iwinjo ni nitiere pesa moro mar remedial, pesa moko matindo kanyo mang'eny minyalo yudo kata ni inatam ng'ato tiyo kata gi 3,000, 2,000, 1,000 and above. Wan kaka sekta mar matatu mar Migori, kaunti ya Saol, nengo kwa medo malach ahinya.
nengo omed matin, kapo no mede mang'eny to mede gi 100 kata 50. Nikech Kisumu ne siling 900, to sani wakawi 1000, mano mede gi 100. Koro nengo medore to medore matin kaluwore gi kama geche luwore. Distance ma geche luwore mondo gibi giom nyithindo loka kocha, nikech nyithindo nigi bege madongo gosike mogi nya ting'o ma gichopo ga daraja koni. Koro chuno nyaka geche luwor mondo biom gi kocha. Koro mano omiyo nengo medo matin kalure kod fuel. Sama nyithindo koro dok nyaka omed nikech kalure gi ofis ma control geche go. Ung'em gi jopiny ung'e maler ni geche mabedo madhi Nairobi gin geche Kisiche te, ma gin geche joluo. Koro nengo ma giketo ma nyakwan bende watigo. Ka giketo mag 17 to wa accept mondo wakaw 17 no nikech ng'eny mar nyithindo. Then gi kama geche luwore. Wawinjo gi kanyo muki konti ma Siaya kod mano ma Migori. Esbon, gin gik mathoth ahinya ma ntiere kar kae. Iwacho ni moko gin gigo matimore kinde ma ji rengo mondo mi ji ochopi. Iwacho meni gima timore ga kinde ka ji yawo sikunde. To kiwinjo jodak e counties ariyo ma bende waloso godo kar kae, yangore ni ji nitie kod riyo, to samoro en rem winjo koso jo ohala bende ma dipo ni donjore mana gi chenro gi. Mokwongo adwa wacho ni higa ka higa kata anytime ma idhi yaw skunde, jonyuol expect ni nitie cost moko ma nyaka gin ka nyaka gibed godo, kaka cost mar transport ma tero nyithindo e skul. Ka nyathini somo e skul mabor gi kama idake to ng'e ni biro chulo fare. Transport no nyaka ika. To ka nyathini dhi e boarding school, nyaka ing'iepne, itimne shopping gik moko ma basic kata sabun, maybe toothpaste, gi gik makamago, self hygiene, gik madwarore. Mago janyuol ong'e ni nyaka oikre no biro iko nyathi madhi e boarding kamano. To nengo gik moko be sani kaluwore gi uchumi ni malo. Koro jonyuol mayuak be giyuak ayuaka kare, nikech seche moko be menyo ok romre, menyo be tek. Seche moko ni mondo ng'ato meny mondo oyud pesa, nyalo bedo ni janyuol achiel nigi responsibility mar molo nyathi achiel kata nyithindo adek. Koro responsibility bedo negi mapek. Koro korka gik ma ging'iewo kata korka transport, awinjo ka ja transport kanyo wacho ni nikech giluoro mabor koro gimedo 100 e pesa mana nyocha gichulo 900. King'iyo medo 100 en pesa mang'eny gi kamiluoro. Koro nitie jo business moko be kawo advantage ni nikech nitie rush ni mondo iwacho ni kaw kata iwe nikech abiro yudo customers. Koro that rush nitie jo business moko makawo advantage. Koro the advice manyalo miyo jo business ma mostly deal gi weche mag somo, kik gikaw advantage ne jonyuol, nikech jonyuol tayari osediore e weche moko mag somo, kaka ng'iewo buge moko monego bed ni ng'iewo kuom vendors ma uso buge kata kalam kata gik makamago. Lakini kwa biro e skul hie to nitie program mar skul. Nasewacho ka ni pesa moko nego bed ni riembo ne nyathi ni dok e ot en pesa mar tuition, nikech mano ting' sirikal. To kadipo ni nitie skunde moko kaka koro janyuol moro wacho ka ni nitie tuition, bedo charge tuition e skul kia nang'o, mago charges ma kadipo ni jonyuol ok nyal to jopuonj kik chun jonyuol ni mondo gichul pesa ma ok ginyal. To jonyuol be kik singre ni ginyalo ting'o ting' ma ok ginyal, nikech most of the cases iyudo ni meetings mag parents association kata meetings mag board of management gine ma gikalo ni mondo wakony nyithiwa onego support jopuonj kama. Koro iyudo ka moko kony no koro pek negi, koro giyuak ni sirikal, giyuak ni jopuonj. Kik isingri ne gima ok inyal ting'o, pek ma ok inyal ting'o weri godo, ting'a minyalo, to unyis administration mar school ni ma kata en gima ber to ok wanyal ting'o, mondo koro yuak ma kamano kik bedi. To be skundewa ma dipo ni nigi chenro machal kamano kata chenro mopogore,
winjruok en kindu gi jonyuol. Kik bed ni gimotimo kindu gi jonyuol biro interfere gi kalenda mar somo mar sirikal. Nikech ko interfere gi kalenda mar somo, un be uketo at risk mar disciplinary action mar sirikal, which is unnecessary. Koro unu beda ni gimunyalo timo mondo kony nyithindo mondo gitim maber e skul, ema gimwangi. Be sani wasewuok e situation mane nitie piem moro ni skunde ne bedo rank, ni skunde obedo namba 1, namba 2, namba 3. Gimonego wang'e ni be wachiwo somo ma nyithindo yudo competencies madwarore. Nyathi kata ka ok obedo ranked number 1, to competencies moko monego bed no yudo e competence based education no yudo. Mago gik ma basic monego bed wang'eyo manyalo konyo ngima nyathino ka dipo no we school kata kotieko school. Mago gik monego warangi. To unnecessary competition manyalo kelo cost mar somo bedo malo, mago gik makoro onego wawe mondo wang'iyane ni environment mar somo e school, jonyuol winjo maber, jopuonj be winjo maber, to nyathi be winjo yot mar somo. Mago gik monego bed waketo mbele. Kamano, iwacho ni e kinde ma gigi duto timre, oganda nitiere kendo oganda bedo kod ng'eyo mathoth ahinya ni to en ang'o gini matimore e kinde ni. Walter, iwinjo ka jodak ma Siaya kod mano ma Migori kama gintiere, en pek miwacho na okwako kuonde duto, to dipo ni kanyo ma pod okwake pek mar ngima. Waneno sani. Erokamano. Wach ni endi mar pek ni ng'eni omako all sectors in the economy. Nikech nyaka driver ni bende rito mana peak season mondo many pesa na nyathine. Koro en mana luongo all the players in the economy. Kamoriwo jo ohala, jonyuol kod sirikal duto winjruok obedi. Nikech ibiro yudo kaka osiepani osewacho ni janyuol osego budget, osetimo shopping, mosalielo ne nyathi wiye, mosanyiewo ne gimoro amora mondo dwaro tere boarding school. Koro kochopo e ndara to budget kata gi fare kaka koro eroni wacho ni en 900. To kochopo to doka koro bei medore gi siling 100, ochopo 1000. Nyiso ni kwande chako yuguno kendo. Nikech samoro nyathini kane biro dala, nobiro gi 900, lakini sani koro bei medore gi 100. Gini is calling upon all players mantiere e economy. Jo ohala, janyuol, to nyaka japuonj. Nikech watemo matek mondo wa make sure na nyithindo kowuok e sikul to giwuok gi competencies mineno osiepani wacho ni. To koro ka competencies gi endi watiyo curriculum design map out ni within a term, a whole term, nyathino onego bed ni achieve A, B, C and D. Koro there is going to be time loss. Nitie seche ma ok dhi yudore kar ka, nikech kopono biro sikul to chako dok dala kendo kata dok dala dek kata dala 4 kata juma achiel. Ing'eni somo to dhi mbele, nikech wan wase scheme ni week 1 wapuonjo gima chalo kama, week 2 wapuonjo gima chalo kama. Koro kibire week 2 idhi yudo ka nitiere gima no bai. Chuna kaka japuonj mondo make sure ne timore nade, wachak wakonyi chake catch up gi jok mamoko. Koro biro yudo ka nitiere lost time kar ka ndi mang'eny. Koro this is just a game all the players in the economy owinjo bed ni jiwo duto mondo somo dhi mbele. Kamano, e kinde ma ijiwo gigi duto, Walter, adani mondo imake kamoro kama adani mondo mwadonje en mar tam mopong' gi penj. Tam ni nitie kamara KPSEA, nitie KJSEA kod KCSE. Tam ni odhi bedo nade kodu kaka jopuonj, ikruok utime nade? Tam ni odich kendo first of all wago nero kamano sana ne the new system mar education. Nikech kopogore gi KPSEA mar grade mar 6, KJSEA mar grade mar 9, nitiere moko ma pod ok wawache ga lakini gintie kendo itimo gi penj. The CBE is very inclusive. Nitiere equivalent assessment moro miluongo ni KILEA. KILEA en Kenya Intermediate Level Education Assessment. Ma is equivalent to KPSEA. Itime gi nyithindo ma are gifted differently or talented differently. Ma autistic, manigi cerebral palsy and all that. Kendo ka gitieko intermediate level, gichopo dwe mar grade mar pre-vocation, gitimo moro ni Kenya Pre-vocation Level Education Assessment, KPLEA, ma is equivalent to the KJSEA. Koro penj gi ng'eny kabisa, kendo ikruok mang'eny timore e tam mar 3 ni. Jopuonj temo matek ni mondo curriculum kaka nomiye ni maendi mar grade mar 9 kata grade mar 6 cha otieke ma nyithindo winjo gimoro amora ma nopuonjo kendo keto gi ready mondo gi tackle the assessments mabiro mbele. Mokwongo
administration play their part nikech gidwaro ni nyathini ka tieko sikul kata kowuok o transition odhi grade machielo fiyo tieko matimo clearance donge janyuol be is pushing ni nyathine niendi ka ber to oyude grade moro maber mondo timre nade kopono transition owuok e sikul odhi e sikul moro machielo duoko bede maber mondo odhi e sikul moro mane gi resources maber kata ma is meeting the needs ma mosepango na nyathino kopono odhi join STEM ama odhi join arts and sports kata kodhi social sciences. Jopuonj be nigi tich ka nikech gitemo map out potentials mar nyathi ka nyathi mong'ene nyathini endi kata karo moge janyuol tanyise ni nyathini ni endi ober sana e arts and sports manyne kaka onya donjo e skul matimo nade ma is offering arts and sports kopono otimo maber e STEM koro developing the profile mar learner bedo heavy sana e term 3 ne jopuonj. Janyuol be nigi pressure ka nikech ni mondo nyathino tim nade odhi maber. Sikul be temo matek ni mondo ka nyathini transition to fees otimre nade obedo cleared ma gimbe ok gidhi e following year ka gin gi gope. Koro kaka nasawacho mokwongo no, we are just calling upon all the players in the economy and the education sector mondo gibed piny gilosi capitation kabire sikul to obichon mondo budgeting kod planning ma the following year obed ready. Erokamano ahinya. E weche mag penj Keleto Kesbon Otieno, kaka NAT usebedo kod paro ma usebedo kusiro godo jopuonj. Akia ni kamubete nyaka sani jopuonj mane orito penj higa mokalo. Poru twak mar neno kaka inyalo chulgi penj pes rito penj koso maru to noselosi. Nikech sani bedo ka tam mantie penj madito yo kanyo koro gin penj adek madongo to kanyo nyaka mago mag jopuonjre mamoko ma ntiere kod nyalo mopogore opogore. Inene nade kama ntiere kata mar adek no dhi to pod ntiere gi gowi ponono ma sirkal ntie go kokalo e duolo mar nek koso? Ado wacho ni joma nyocha orito penj mane mar higa 2025 joma norito penj to gi joma nonono penj to gi joma askeche mane otiyo e tij penj pesa gi noleo higa mokalo. In fact, for the first time waneno ka pesa oleo ma joma koro nyocha ochul mogik nochul dwe ni ma wantiere ni dwe mar 8 jumbe 2 mokalo ma joma ne ochul mogik nochul. Gima ne okelo delay to kwatemo nono kabisa mondo wawinji to be ok wane nikech kanyalo bedo ni sirkal ne otiyo gi pesa mane onego bed ni chulo jopuonj to mano ne ok en gima ber nikech wawacho ni pesa ber kichulo ng'ato seche motieno. Kidelay ni dwa chulo pesa ni bang' kata higa achiel ting'eni nitie gima iluongo ni time value for money. Nyalo bedo ni kade bed ni chule sani to kano odwa tiyo kode kuom ng'iewo mogo nengo mogo koro lokore, pesa no ok nyal konye. Kade bed ni odwa duokore pesa transport mane otiyo godo ndalocha koro pesa no time mobudho godo no koro ok konye. Koro ena ni koro ne jopuonjo vumilia ma koro chopo be nitie nochopo kama koro jopuonjo nowacho ni kok ochulgi to gidhi rito penj wang'ne. To ing'eni en ratiro mar japuonj ni ka nitie gimodai to pok ochule to onyalo ng'anyo kata onyalo gomo na tiyo tije mamoko. To be wang'iyo ni penj ming'anyo ne ni is part of the essential services moko nego bed ni sirkal ng'iyo ni kochopo ndalo mag penj ni jopuonj nyalo ng'anyo. Koro kadipo ni essential service nitie makama monego bed ni rito, budgeting for Kenya National Examination Council budget gi should be among the first budgets ma sirkal kalo kata kapok odonje budget mamoko. Ka sani nyocha nitie delay ne jio ywak jopuonj manorito penj. Ok wa expect ni nikech jopuonj to ohero tijgi. Ang'eni kata sani jopuonj oikore ni ka penj de chako moko be gise apply giwegi
ni giyie mondo gidhi girit penj nikech on application nitie nyocha application obedo open, nitie joma apply ni ginyalo dhi rito penj. Ka ng'ato chiwore e yo makamano ni onyalo wuok mondo odhi orit ne penj, mondo odhi okony sirikal mondo penj otim maber, NEC kata sirikal kata Ministry of Education onego bed gi proper planning, nikech kata pesa michulo jopuonj gi en pesa matin at individual level. King'iyo japuonj ka japuonj, pesa moyudo ni ochung' ne penj en pesa moro ma kodhi mang'eny, kata ka en japuonj mong'iyo KPSEA, KJSEA, penj moko magine ok onyal bedo mang'eny for all those days, ok onyal bedo mang'eny na 15,000. Kiketo be tax moko ma sirikal be ng'ade pesa no, ok onyal bedo more than 15,000. Koro pesa ni kiketo kendo ni leo ni japuonj osetiyo to in pok ichule, aparo ni frustrations be donje. Seche moko kata jopuonj madhi nono penj gidhi a village moket ni kanya kama penji nono, these villages kaka marking center. Japuonj owuok e ot nodhi mako, odhi obedo kata juma achiel kata juma ariyo. Koduogo to oduogo koonge pesa, nikech pesa manodhi godo mare emotiyo godo kata kodok e ot bang' budho oko ndalo marom kamano, odok gi lwete li, oonge gimoro ma kata onyalo suppress godo family ne mondo gine the impact mare bedo oko ne onge. It really becomes frustrating. Koro wawacho ni sirikal onego ikre gi pesa chulo joma tiyo ne penj, kata ok wawach jopuonj kende, kata any other person mobedo involved e weche mag penj, kata obed askari. Sirikal onego ik pesa gi mondo chul gi in good time, nikech ma is an annual event ma sirikal ong'eyo ni dhi timore, gidagi gi yie, and with whichever government penj nyaka bedi. So the planning for exams must always be there. Kata sani we mondo wach ni nyocha jo weather forecast dongo wacho ni ndalo penj wanyalo bedo gi El Nino. Koro sirikal nyalo bedo ni giyweyo ni koro ka koth ochako gine evili ka gitemo paro ni to ere kaka gibiro mitigate ni penjo chopo kuonde centers. Okine kiseyudo wach makamano onego ibed gi prior planning ni what is plan B kadipo ni nitie floods kuonde makamagi, kuonde mabedo affected gi weather. Koro that kind of planning nyaka bedi mondo sirikal in any situation ginyal yudo environment mowacho ni there is smooth flow or some rather smooth flow kaka activities mag management mag penj timore. Koro an ajiwo CS education to gi management gi sirikal in general, CS Mbadi, ikuru pesa ne penj mondo kik bed ni ywak mana obedo in the last exam period ni kendo wadhi nuoyo the same thing. Erokamano Walter. Jonyuol gi jogo makelo nyithindo e sikul, gin jogo marito gi, gin jogo masiro gi gik mopogore opogore. Week mokwongo mar yepo mar skul nigi ber mane ka japuonjre ni e skul to yudo somo e week mokwongo ni. Nyoro nantiere oko matin ma Nairobi, to gimana winjo kanyo ka jonyuol na wacho ka gintiere oko, ok adani nyathi omis week 1 mano mar skul. Gitemo gimanyo yore, gibuk geche opong', gitemo kata yudo jogo manyalo biro kod nyithindo Nairobi mar mondo mi week 1 ni kik we nyithindo oko. Konwa ni week 1 ni en ang'o matimore ga kae? Jomoko wacho ga ni week 1 en ga mana mar catching up, jok manigi belo chiwo belo, weekend obedo nade, jopuonj bende ok bi samoro. Week 1 ni en ang'a timo juma ni. Kata bed mana belo ni be pod en mana belo ni part mar somo. Pod en mana part mar somo, socializing. Anyway, week 1 en week ma muhimu sana e school, nikech ma en week ma dongere luongo ni we are setting the pace. Setting the pace opogore gi learning. Koro kar ka endo nyithindo ideas, nikech learning will be part of it, lakini koro setting down the strategies ingene ma endi term mar adek ma wadhi miyo nyithindo kaka term dhi ringo, holidays biro bedo tich adi gidong gi ndalo adiwa, curriculum dong gi ndalo mane. Mar ariyo, wigni endi pod wa map out in the schemes of work and wa plan ne kaka watiyo gi lesson plans. Nyiso ni wigni pod en mana week mar somo. Koro kopo no leo ne sikulu dichieng' achiel dichieng' ariyo, nitie gigo mang'eny modhi miss kabisa, nikech somo dhi mbele, strategies dhi mbele wapango,
watimo refreshers, nitiere activities moko kata policies ma school no develop ga MyCam godo app, gitimo analysis mag penj mano tim mag end term, gidwa timo revision, gidwa timo 1 to 3, gigo ng'eny. Koro in ng'ama dwa biro tok juma kata tok ndalo moko adek kana ndalo ang'wen, gigo mang'eny sana madhi bayi, koro omino kata ka jonyuol moko temo matek kata pok giyudo fee, to gitemo ni nyathi odhi adhiya sikul odiochieng' mokwongo no, ema winji ko japuonj wacho ni odhi ochulo fare modhigo kendo ochako chulo kendo fare moduogo kendo dala. Nyiso ni kata janyuol ong'eyo wiye ni wik mokwongo ninde ni wik moro ma muhimu sana kuom nyathi. E wik mokwongo ni pod yasbo nantiere iri ni kinde moro isedo thuolo mar bedo e klas bende mondo mi chope lewo mari mar bedo jalup jagoro mano mar NAT, isebedo ka kirango gi ikruok mar janyuol e yo makare, utingo clearing fee na uniform ni kare, buge oyudi kinde madwarre, supplies bende madwarre school, tie jonyuol moko bende manyalo dwaro mar mondo nene kaka ginyalo bridge, iwacho ni fee ka inya tero gimoro e school, iter fuel mar rego, iter bando, iter oganda, gimopogore opogore mantie school ka. Jonyuol oikre yo machal nade e tam manyien? Adwa jiwo kama owado jopuonj wacho ni ka ok plan maber, ka ok ichako maber, to ng'wech nyalo bagi. Joma timo athletics wacho ni a good start determines how you finish. Ka ing'eni kama belo nyalo bede mang'eny en tam mokwongo. Seche ma nyithindo odhi holiday mar Christmas to gi transition matimore, koro nyathi owuok e grade ma to odhi e grade moro, koro that excitement nyalo chiwo kata maybe 3-4 days mag acclimatization. Nitie moko be kidonjo tiyudo ni maybe classes obedo reshuffled, koro mondo nyithindo ong'ere mondo kendo gichak ng'iyo, mano nyalo bedo tam mokwongo. Lakini subsequent terms gina continuation. Second term en constitution mare first term, third term en constitution mare second term. Koro iyudo ni immediately ma skunde oyaw kaka kawuono, skunde no oyaw kawuono, inyalo yudo ni japuonj moikore maber nikech o expect ni onge lokruok e nyithindo modhi puonjo, gina nyithindo ka. Jopuonj moikore maber, timetable nitie, lesson plan nitie, nikech syllabus nitie, to kama no chope be ong'eyo, en odonjo e puonjo straight ma onge time moro mabedo delay ni nitie pod gik moko metimo. Puonjo chakore achaka week 1. Emomiyo ber ka nyithindo ndalo mar skul oyaw ne to gin kanye skul gisomo. An asepuonjo e class, asebedo class teacher, asebedo kata head teacher. Gik ma kamagi gin gik ma kise plan higa maber iluongo ni year planning. Koro bedo mayot, koro kuduogo be momiyo sani be adwa loso kaka janyuol, nikech an gi janyuol nyathi ma adwoko skul kawuono to moro bede ki ma primary madok kawuono, to kendo nyithinda somo e public schools. Nyaseiko nyathi ma timo CBC ni gik manodwaro te mane dwarore, ok ochuno ni kata moko skul ok owacho ni gik ma kamagi dwaro. Nitie moko ma nyathi be ng'eyo ni en gi demand, odwaro gima kama, maybe socks ne noyiech, odwaro yud socks manyien, kata maybe nyathi madongo kata koro kaka nyithiwa ma yowuoyi kata manyiri, iyudo ni kinyasa manyochi ng'iewone koro tin, kata law ming'iewone. Koro ikruok ma kamago janyuol onego ng'e ni magi itimo chon, about a week kapok skunde otimo, kapok skunde oyaw. Ka diponi nitie kata balance moro mar nyithindo mag boarding, nasewacho nitie pesa moro mikwagi matin, tichulo chon. Anya chudo nyoro, ichulo chon mondo kik iyud embarrassment moro ni gini dhi timo, nikech in gi prior focus ni gino nyalo bedo, to be chudo nikech lwedo be ok romre. Koro chudo ok nyal bedo ni an kanyalo chulo dichiel. Janyuol moro be nyalo wacho ni wadhi yawo tam mondo nyathina kik riembi, we mondo ayud ane portion of the fee, kata en a third of the fee mondo achule dwe ni kendo balance anyalo kelo dwe mabiro. To koro giketo understanding mondo nyathi kik dhi e skul ni nodhi gi fare kende, ato yudo embarrassment mar kendo idwoke ni mondo dhi odwar pesa mamodong', nikech boarding facility
ok onyal chiemo nikech pesa chiemo onge. Ok onyal yudo stima nikech pesa michulo stima onge. Koro pesa matin michulogi konyo mondo skul be ochak startup maber. Koro matin minyalo yudo tidhi negotiate. Gima ng'eyo ni joma timo tama nikech ka ina awacho ni I've been a head teacher over school. Nitie jonyuol mwang'egi gi karakta gi be. Nitie janyuol mani ena jatama, ena jachendo, kata kochiki gimoro ting'eni ok odhi timo. To nitie janyuol ma kobiro ko explain ting'eni ma to okip ga schedule ne. Nyaki winj gi awinja. Koro to ma be timore kata private school kama intie. Kama japuonj nitie. Ni ging'eyo jonyuol gi individually. Seche ming'eyo janyuol individually, now you handle janyuol not in general perspective. Handle ng'ato ka ng'ato gi kaka en. Inyalo yudo ni maybe jonyuol ma nyithigi riembogi gin jonyuol motimo tama, jogi otemo penjo pesa, skul otemo penjo pesa, ne otemo penjo pesa ni ok yudre. To activities mag skul be nyaka dhi mbele. Koro wang'iye twofold ni yes, pek nyalo bedo gi janyuol, to janyuol be onego ng'e ni pek mabedo neno ka ok timo obligation ne skul kama onego be notimo, pek be dhi bedo ne skul. Emomiyo seche moko be adwa combine gi weche mag ng'anyo. Inyalo yudo ni nikech skul nyocha loso chai maber, to koro chai maber ok nyal losore nikech pesa onge. Ka chak ne nyocha giketo kata chege 3, koro iketo 1 packet kata 2 packets. Nyithindo realize ni nitie the food kind of food mogino bedo scaled down. Mano is a recipe for chaos in the school. Nikech nyathi ok bi winjo, ok bi neno ni pok wachulo fee. Nyathi biro neno ni ma ratiro na mondo yud chiemo maber. Koro mondo wa balance gik makamagi, aparo ni kata ngima pek manade to ng'ato ka ng'ato temo kor ka kore mondo ging'iyane ni environment mar somo ma nyathine is comfortable. Emomiyo kata sirikal kapok ogolo capitation to wago koko ni ang'o momiyo odwa keto skunde e yore matek. Inano ka jalup jagoro Kupet nowacho ni parents should prepare to pay what? To pay fee. Nikech owacho kamano nikech skunde go be biro winjo matek. But the government no keto ne gidhi chulo fee. Ne giketo ne gidhi chulo fee. So why do you wait ni nyaka koro ji committee oluongi, board of management oluongi, kata parents teachers association ma head teacher nyiso ni koro skundi ni otama nikech koro waonge pesa, watem nao. Koro nego bed ni sirikal be ng'iyo kor ka kore mondo gitim kar gima kare. Ok onego wa interfere gi calendar mar education at all. Erokamano. Amoduogo mondo morangi pod mathoth sa en dakika 34 tok sa auchiel. An ka yueyo matin gi sano winjane mabiro no weche manyien ma sa 7 kono mag migago kato bang'e amoduogo ka undo TikTok war mbaka oromo chamar Kenya kano rango ikruok ne yawo sikunde ma nyaka sani osechako e sikunde mopogore opogore e kinde mabor. Ma en penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Ma en chenro mar pur gi ohala. Kama wanono weche mag pur gi jopur manyachon kod nyasani. Kata madong na kaka ma betu osedong. Watemo ng'iyo ni ginang'o ma jogo ne timo chon ma bende joma puro sani timo sani. Ke jwala no be kiweyo to demo ma jwala no bet go kanyo jwala no to piyo. Koro nyalo dogo ng'ado kendo stem marango mar avocado. Koro yath miluongo ne jwelo ne ema biro duogo ne remo cha mondo koro bed normal. Wawuotho e chieche mopogore opogore ka bende watemo ng'iyo ni ginang'o ma samoro nyalo bedo ni jogo osebedo ka timo mopogore gi machon.
E county mar Homa Bay kawuono an be afwenyo niya juice bende nyalo yudore to mana e yang'owa e rabuon. Omiyo tudri koda an Alori nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Kata kane pok niti obiro kae, pok naneno kaka Rajiv wach pari chando chunye malich kamano. To kawuono mana nikech pari oseikre timo gimoro amora. Jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki onyiso migawo mar omenda mondo ne omenda madhine counties chwale wang' saa mondo counties oti makare. DCP Rigathi Gachagua okoni sirikal ni kod paro ma piny mar biro kwalo ombulu e yiero maduong' mabiro. Culture mar Jaluo onge ng'ama ochiek kwa gwedho kendo gweth kosegwedh ng'ato to gwedhe ok chak gwedh ng'ama chielo, gweth imigwedho ng'ato achiel. Pok wang'eyo gima kapok wagwedho ng'ato wang'eyo kaka osebedo kutiyo gi jopiny nyako bed ng'ama nigi chuny maler. Jodongo medo sidho josiasa e pacho ka penjo en ni ang'o ma ging'iyo kapok osidhi jasiasa. Machiegni kendo nyako Ramogi jwang'en moro mara ni pod ikete karka chenro en mar mbaka oromo chal mar Kenya kama intiere gweng' ma intiere uchio nade kawuono ka en dakika 38 tok saa 6 mar odiochieng' ma kawuono kendo wadhi nyime mana kode ka dong' thuolo matin ahinya ta tieko twak ang'eni pod antie gi welo ka tachiel kachiel adana winja ne kuom jafombo adwa Enoch mantiere kaunti ma Machakos oloso kanyo kod joa mantiere county no mar mondo mwinja neni gito ikruok ne yepo ni itime nade Tamara Dek. Na muku tukiona wazazi na wanafunzi wakijitayarisha kufungua shule katika muhula wa 3 katika nchi yetu ya Kenya. Leo tuko hapa katika eneo la Machakos ambapo tupata fursa kuongea na wananchi ni yapi wanafikiria kuhusu elimu ya sasa. Nyinga hilo gani John Otieno. Ankoka watch school maji nyithindo sanidok sanini. Serikali nego benengi wachu school fee wachi capitation mane giahidi wazazi kaka wanigi to kaka nyalo wacho koka somo masanini serikali ndio wasaidi koka school fee koka buge koka transport maduoko nyithindo school. Wadwa ni serikali mantie ongi wachino maler kaka nyithindo nyalo dok somo maber yaka gibedi nyithindo manyalo konyo ndalo mabiro ka. Sasa hivi ni kipindi cha wazazi kurudisha watoto shule. Serikali imekuwa ikitoa ahadi tutapeleka shule, tutalipa pesa za shule. Mashule sasa hivi hayana pesa, walimu wanalalamika, walimu wanataka kwenda katika migomo hawajalipwa pesa zao. Wazazi wamekwama hawajui watafanya jambo gani. Kwa hiyo ni jukumu kwamba la serikali kuhakikisha ya kuwa zile pesa ambazo kwamba wamezipeleka katika mashule wazipeleke kwa haraka iwezekanavyo. Kwa sababu mzazi anapopeleka mtoto shule atakula chakula cha nani, atasomeshwa na nani, kwa sababu ile pesa inayolipwa na serikali ndio inaweza kumsaidia yule mtoto. Isitoshe hali ya kimaisha imekuwa ngumu, vitu vimekuwa ghali, wazazi wanalalamika, wazazi wanapata shida. Serikali inafaa kuangalia hii mambo ya education, inafanywa hata iwe free badala ya kuwekelea mzigo mkubwa katika masomo. Maoni yangu kama mzazi, niko na mtoto wako shule na niko na wazazi wengine pia wanapeleka watoto wao shule. Kama siku ya leo nimeona watoto wameenda nyumbani, wengine hata ni wa primary school ameendea fees kama ile kidogo, na ni kwa sababu ile pesa tunahitaji ya shule iletwe na serikali bado haijafika, na walimu wako na shida mingi, na unapata hata wazazi hawawezi lipa fees. Wengi wao wako na shida mingi kwa sababu sasa hata tunaona vile uchumi unaendelea. Tunataka tuone shule yetu masomo yote watoto wakiwa wanasoma, na tunataka hiyo pesa yote hata kama ni ile ya basari yote ikijumulishwa pamoja na ipeleke shuleni. Hata mwalimu akiwa shuleni anajua mtoto ni mgani ako na shida, na mtoto ni mgani anasoma vizuri, lakini kwa sababu ya shida ako nyumbani. Tunataka tujue
serikali itafanya lipi ndio tuweze kuweka watoto watu wakiwa shule, kwa sababu tunataka masomo yakuwe katika hali ya juu katika mashuleni mwetu. Na hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi ambao wasema serikali inafaa kushughulikia masomo katika shule zetu na wanafaa kupeana pesa kwa wakati ufaao, kwa kuwa masomo inafaa kuendelea vizuri na ndio nguzo ya taifa. Kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui. Kamano wuok e kaunti ma Machakos Enoch oleronwa kanyo kaka weche chal kendo kaka gik moko nitiere. Walter, obed Siaya obed Migori, paro pod en mana macha. Nyaka sani sirkal onego time yo machal nade mopogore. Dipo ni nitiere kumoro ma giwere go gi jopiny, en migawo, en kama chal nade, kosende ruoge machal nade manyalo miyo ng'ur machalo kamagi bende ochopnegi. Sirkal bende winjo? Sirkal winjo, kendo nikech kaka wasewinjo kowuok Siaya mwachako dhi Migori wachako dogo kendo Machakos, wachen achiel, jogo yogore ne sirkal. To kaka yogore ne sirkal tiwinjo ka ywak wuok e weche mag fees. Nyiso ni capitation samoro madonjo e sikul either pok ochopo ama odeko. Koro chuno skul mondo odwok pressure kuom jonyuol, nikech mago e jogo mantie machiegni kodgi kabisa. Jonyuol bende king'iyo tiwinjo ka giywagore weche mag learning resources midwaro e sikunde. Mano kochakore kod buge, kodhi e uniforms, kodonjo other resources, nikech nitiere nyithindo mabiro dwaro calculators, mathematical sets, gi gigo mang'eny. Nyithindo bo wae holiday, koro madhi e boarding schools bende dwaro shopping. Koro king'iyo maler tido ka jonyuol ywak ni kopona giseketo pesa tenge magitimo godo preparations gi tetetetete, kendo pod nitiere school fees kama ritogi. Koro ka nitiere mano dong' gi balance mar ta mar ariyo, kendo koro dogo medore ka, koro githoth yenyo wuoyo. Koro maende ywak maneno ka jonyuol ywago kuonde mopogore opogore kochakore gi Siaya midok Homa Bay, midok Migori, michako iduogo kendo Machakos. Mama endi chal ni based on samples mobedo godo, wanya bedo ni ywak mantiere Kenya mangima, nikech jo Kenya gin jo Kenya giduto kendo gitero nyithindo e sikul. Koro en mana jiwo jowa mantiere e sirkal mondo gi prioritize essentials kaka osiepa ni osewacho, nikech mani tam mar adek kendo expectations ng'eny kabisa nyaka mar sirkal no duto. NEC biro bedo gi budget gi mar jogo madhi rito penj, samoro gisebedo godo kendo gitimo trainings ne jogo mabiro nono, jogo mabiro rito penj to gi mamoko. Koro wach penj ni ndio mi priority. Nyithindo capitation kayudore to ber ka donje sikul mapiyo piyo mondo chenro mag sikul odoge wang'e, nikech nyaka gisani koro biro chuno nyaka jopuonj mantie e sikul mondo ochuno jonyuol through riembo nyithindo mondo dog ot mang'on omed gi pesa mondo girang dwala projects mantie sikul. Erokamano ahinya. Esbon winjo pat jodak e kaunti ma Machakos kata boma Machakos irore kodgi e paro? Kang'eyo pachgi ok opogore gi paro mane wayudo Migori kata Siaya. Jonyuol ywak e Kenya mangima. Koro anaparo ni kaka jo stakeholders education onego wabed gi gimoro miluongo ni rethink education. Waparane kendo ni to nikech ywak to nitie and it is similar throughout the country, ni how do we wadhi konyo nade jonyuol mondo ywak makama kik bedi, nikech seche ma jonyuol ywak to ineno ka giywago nitie kiwango ariyo ma ywaka. Ka dipo ni nyathi iriembo nikech gima sirkal monego tim, to mano to okonyal yie godo. Mano sirkal onego ting' ne kaka nokawo, nikech education is a right ma nyathi, is one of the basic rights. To ka dipo ni pek nie kama ne janyuol onego bed ni oting'o responsibility, kaka skunde madala nitie kata ng'iewo gine yien mitedo godo, do mago nitie kata ng'iewo yien ni mondo ted godo. Ka dipo ni mano e pek manitie, then onego wari think ni to ere kaka wanyalo keto ting' mar skul obed ne yot ne jonyuol mondo kik gibed gi obligations moko ma are secondary, nikech nitie the primary obligation ni en nyathi ochope skul mondo puonje mondo som.
secondary obligations nyalo bedo ni gin moko manyalo chuno ni mondo nyathi obed comfortable seche mosomo. Koro moko wanyalo review mondo wang'i ane ni to obligations moko ma bedo expensive gi ere kaka wanyalo deal kodgi mondo jonyuol kik bed gi ywak mwaneno ka jonyuol ni godo sani janyuol kata ka wuothe ndala walado kodgi ei town ka giduoko nyithinde skul moko ineno mana ka loso kendgi giwuothe ndara ka to giloso kend moko be ng'ado ndara to pache olal nikech mano bende report moyudo sani e wechewa mawuok e county mano mamoko mawuok e county ma Makueni oyango karkani nitiere jal moro miyo moro ma olwar mane batha paya mano wuote Machakos Road kotero nyathi skul kendo kama olwareno ema owite ngimane. Mano weche mapod nitiere sani okinyi ma kawuono ka skunde ya mago gik matimore, they are very real. Ing'e ni ng'ato nyalo wayo ni ji go mbaka. Mago gik manitie sani, pach janyuol moko kikore kabisa, moko be noko nindo gotieno koparo kata ni ere kaka odhi yudo fare transport kende moduoko godo nyathi e skul. Koro sani onego wang'e ni nitie weche moko mapek ma sirikal onego bed piny mondo wang'e ane ni kata ka dipo ni en responsibility mane janyuol oketo ni nyaka otim. Sirikal masani adwa wacho ni gin gi mechanism mar paro matut molo paro mathanthany mane bedo gi sirikande moko mane osebedo. We mondo wakawa ne challenge mar paro matut mondo wang'e ane ni to ere kaka wadhi keto somo bed mayot ne ji te, nikech Nelson Mandela nosewacho ni education is the equalizer. Mondo wane ni to equalizer ni iyude gi ng'ama ni piny to gi ng'ama ni malo, ere kaka wanyalo konyore mondo jonyuol kik bed gi pressure manyalo miyo kata gilalo ngimagi. Koro ing'e ni seche ma janyuol olalo ngimane to koro somo ma nyathino be koro okethore kabisa. Koro magi weche ma onego bed wang'eyo mondo wa rethink ni ere kaka wadhi konyo somo mondo jonyuol kik bed gi pek ma mineno giting'o. Kamano kapod nitiere kanyo ikruok mag jopuonj ne irito tamni mano mara adek ochani kode nade, nikech ka bende wani jopuonj oromo koso ndiko mag jopuonj dhi time yo machal nade, en gino ma pod udhire tamni koso en gimoro mudhi chako godo higa manyien kaeto bang'e welfare mag jopuonj kendo ka dipo ni nitiere moro amora ma pod nyalo rocho wechegi mag somo e tam mar adek. Tainya kama chalo bede mane walose kene mokalo ang'eni ka wanyamulo mana mapiyo koro kang watieko wane transition to kayo usepaka ahinya sirikal masani kuom medo jopuonj utimo gi nade sani. Nitie moro ma pod udhi dwaro CBA machielo mondo mi ukete tim, nitie moro mosechaketi? Adwa wacho ni seche moko ji nyalo wacho ni seche ma in e trade union tipako sirikal to ni mano unindo gi sirikal unindo gi sirikal. Ni trade union nyaka ibed abeda ng'ama siko dhawa siko goagoa koko. To adwa wacho ni an asebedo e trade union for a long time. Sebedo ndalo ma gik moko sebedo raf gi sirikande mosekalo, sirikand Moine antie, sirikand Uhuru antie, Kibaki te nyaka sirikand mantie sani. Adwa wacho ni CBA temu wasewuotho godo gi sirikal. Sirikand Ruto ni osewuotho gi CBA e yo maber korka jopuonj. Wasewuotho gi CBA e yo maber sani nyocha Julai mokalo ni. Second phase mar CBA 2025-2029 nyocha osechiw ma jopuonj oseyudo kata oten kata rom nade, onge pesa maromo lakini nyocha giseyudo. Be sani watemo negotiate ni CBA period manoket 4 years ni mondo bed reduced mondo bed 3 years. Mano nyiso ni gine meto modong mar higa 2027 to gi mar 2028 wadwa ni mondo ket dichiel mondo koro wabed gi thuolo mar negotiating another CBA on behalf of the teachers kapok ochopo 2029. Koro mano kotimore to be wabiro bedo gi kony mano wan godo kendo sirikand ni though ni gitemo shortage mar teachers to nitie to en sirikal mo ogine o employ more than 100,000 teachers to gi moko magi replace modi on natural attrition moko retire moko tho gisetemo mondo gine ane ni to gitimo
to gi weche mamoko manitie ma sirikal ok nyal achieve 100%. Ero kamano ahinya. Ng'ina mondo thuolo mano mar rango gima machielo bende ang' abiro iri kanyo mondo ayud wach mari mogik en Mike mari poni lal mana sama otieko twaka. Walter, aniri kiloso mare mar mondo mi wayud ane wach mari mogik sani ka watieko. Ero kamano. Ka wach mogik en ni nyithindo gin magwa te. Onge nyathi ma private, onge nyathi ma public. Nikech iyudo ka samoro pek imiyo nyithindo mag private, iwacho ni gin e private school to nitie mantiere public school giduto. Koro goal mwang'iyo en ni matam mogik mar adek, kendo nyithindo are going to transition. Ji te o pull up their weight. Serikal o pull its weight, janyuol o pull the weight, sikunde be pull their weight. Mano kochakore gi japuonj, administration, kod even nyithindo. Nikech all in all, CBC niendi no biro mondo wa establish the competencies mag nyithindo. Wa make sure ni kagi transition to gini competencies makare. Koro jopuonj ang'eyo ni ikruok magin godo sani en omedore gi pressure mang'eny. Nikech janyuol dwani nyathino dhi maber. Sikul be dwaro ni mondo japuonj otimre nade o perform maber. Nyathi be dwaro ni mondo perform maber. Koro chuno ji tete mondo pull up their weight. Japuonj be dwoko pressure ni kuom nyathi. Ma idwani mondo buge ne onon, oter okal penj, obede sikul pile, fee obed make sure no chulo, activities kantie sikul bende no participate. Koro gima timore mana luongo jogo te kota players mantiere education system, serikal, janyuol kod nyathi kod jopuonje, mondo wabeduru pamoja, wariwre waluong wa make sure ni nyathini meet the potentials mana Nyasaye omiye. Ero kamano ahinya Walter. Hesbon, wach mari mogik mos mano timre kanyo koro nya mana tieke kanyo bora ikachelwa. Mos na wacho ni sirikal manitie sani ka opogore gi sirikal mosebedo gitemo mondo giritane singruok ma giseketo gi jopuonj ma en gima ber sani wadwa ni mondo watiek nego CBA mani sani mano nyocha waketo ni mondo dhi nyaka 2029 kabeto mondo watieke 2027 mondo wachak wa negotiate ne CBA moro gi sirikal kapo giwuok telo manitie sani. To kata ndiko manyocha gindiko jopuonje 1,100 ka opogore gi moko magimedo moko mose retire be gi replace moko manyocha owuok natural attrition moko motho gi replace. Koro gitemo kama ng'ato time maber tipuoye no timo maber. Koro kanyo aneno ni sirikand ni otemo kendo emomiyo seche moko wacho ni ka ber to wanyalo ng'iyo ni wanyalo wuotho kodgi kendo nikech tim maber ma gisetimo ni jopuonj. Tim moko be ma ok yot nikech weche mag somo ka onge gima yot. Moko be ok yot ni to wang'iyo ni kadipo ni wayudo thuolo to pod wanyalo konyo mondo wane ni to weche odhi maber. Erokamano ahinya Hesbon Otieno, jalup jagoro maduong' mar NAT kuom thuolo mar bedo kod okinyi ma kawuono yoro ote marwa bende mar wacho pol poch gi pak wasebedo mana kod dichiel kende mano katibu Collins Oyu wacho ni osedonjo bura machielo ari okinyi sa achiel weche mag AI to jopuonj be untie kae nonro ma pod medo timo. Erokamano ahinya. Wabedo thuolo machielo bende mar bedo kode ka kinde mabiro. Erokamano ahinya Walter kuom bedo kodwa ahinya e chenro ma kawuono. Anyiga Cleophas Oluoch gi sumo kanya kwaro mokeo nyaka sango aweye lwet ochenge mandel makelo weche manyien mag migago warado weche makiny ka warango cham mar Kenya rupiny oriti masani.
Every day begins with one choice. A choice to glow. Every step builds confidence. Every moment